E kaunti ma Nairobi, kama chenro mar kawo pach jopiny e wi paro mar thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi nyime e yo ma kidam kidam e kaunti ma Nairobi. E kar chung' od bura ma Embakasi North, jopiny ne ochwalnegi otase mag chiwo paro e kuonde dak maggi. Watudore gi jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ma osebedo kaluorore e ute chung' 17 e kaunti ma Nairobi. Chris Owino, ketwa ne ler e gino madhi nyime. Erokamano Milton, mana ka iselero wabiro ni achiel kachiel kowuok e kar chung' od bura ma Embakasi North, kama otelne kod jaod bura James Gakuya, achiel kuom osiepe jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ma sani koro midhiero kata bura mar thiche oko e apisi ochomo chieng' od bura chieng' tich ariyo jumani. Kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro ni okaw pach jopiny e ute chung' od bura duto 290 ma pacho kae ewi paro mar thich oko Rigathi Gachagua. Kawuono wan e kar chung' od bura ma Embakasi North, kama wang'iyo ka chenro no dhi nyime kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro. Ler mwaseyudo en ni e kar chung' od bura ma Embakasi North, chenro ni itimo mopogre, kama komiti kata bad migawo mar NGCDF ma Embakasi North gima gitimo en ni gidhi limo jopiny kuonde ma gitime ohala kaachiel kod kuonde ma gidakie, kendo imiyogi form kata kalatas mar thich oko James Rigathi Gachagua mondo gichiw pachgi, mopogore kod gwenge mamoko ma jopiny chokore e hall kata e kar romo. Kar chung' od bura ma Embakasi North gitimo mopogre, gitero kalatas ne jopiny e kuonde ma gidakie kaachiel kod kuonde ma gitime ohala kaachiel kod kuonde maggi mag tich. Koro kae an kod moko kuom jopiny kata jodak ma Embakasi North ma bende oseyudo kalatas mar chiwo pachgi e wi chenro mar thich oko Rigathi Gachagua. Gidhi nyisa nying-gi to ginyisa to gin to gikawo chung' mane. Mokwongo inyalo nyisowa ni to nyingi ng'a, to bende iseyudo kalatas mar chiwo paro e wi chenro mar thich oko Rigathi Gachagua? An gi nyinga iluonga ni Kendo Chieng', ajadak ma Embakasi North. Wach mar Gachagua, thich oko Gachagua ok en gima ber nikech jogi te chalre. Koro ni kigolo Gachagua to gidhi gi te. Ka gin jokuoge, gin jokuoge gi te. Jakuo gweng' gi jakuo tong' en gima achiel. Iseyudo kalatas mar golo paro? Aseyudo mar golo paro, aseyudo ma sign no. An ok support wach mar golo oko Gachagua. To bende imor kod chenro mar miyou kalatas kuonde ma utiye kata kuonde ma udakie? Mor to mor be wamor godo. Wamor gi gima gitimono nikech giluwo sheria. Erokamano. An kod jadak ma Kariobangi North machielo bende onyiswa ni iluonge ni ng'awa, to bende iseyudo kalatas mar golo paro e wi chenro mar thich oko Rigathi Gachagua? An kuom nyinga iluongo ni Jacob Okelo, an jadak ma Kariobangi ka, kae mwatiye, karatas nwaseyudo to wasign no. Paro mari en ni ok isir lwedo chenro mar thich oko Rigathi Gachagua nikech ang'o? Ok asiro wach mar gole oko, nikech jogi tiyo gin gimoro achiel. Ka nogonegi kura, nogonegi kargi ji ariyo, mo en paro motwe kamoro achiel. Kopo ni Gachagua a, to bende oa. Mar president ni, onge kama oketne ni Ruto ogochne kar kende, Gachagua be ogochne kar kende. Gite otwegi kamoro achiel. Erokamano. An kod jal machielo kae, onyisa ni to en jadak ma kanye, to bende aneno ka en kod kalatas. Iluonge ni ng'ano? An giluonga Nelson Obiero, ajadak ma Embakasi North. Aneno ka in kod kalatas, ma en kalatas mane, to bende isesomo gik mane kalatas? Gini asesome maber kendo an ready mar chuoyo otik kama an ema dwaro. Isiro lwedo chenro mar thich oko Rigathi Gachagua kose pachi en ang'o? An wach ni koka kora an ok asir lwedo wach mar thicho Gachagua oko, nikech jogi kane ne gi campaign, ne gi campaign kigin ka giwacho ni gin tim achiel, gibiro tiyo kamoro achiel. Koro chopo kama koro tok higni ariyo oserumo, kony moro amora mwasenwang'o mowuok e sirikandgi ok wane. Tijgi en mana ywaruok. Koro ka giwacho ni Gachagua tiyo marach, to mano nyiso ni nyaka jatende ma enie toke bende tiyo marach. Ma ka gidhiyo, to an aneno ni Ruto ema otel to Gachagua luwe. Kaluwore kod kaka nyoro ogol ni dhano tete dhi Bomas, nitie jok moko ma nyoro dak ochopo kanyo. Koro kaka oket gini ni kila constituencies ema dhano dhiye, omiyo koro nyaka ng'ano ma dak ochopo ma onge fair. nyalo golo maoni mare bichop ne jopiny. Erokamano. Milton, mago gin paro mag jodak ma Kariobangi kar chung' od bura ma Embakasi North, ma bende nyaka sani oseyudo kalatas manyiso dwaro margi kata paro mar thicho oko Rigathi Gachagua. An kod rawera moro kaka ma omedo ywak sana ni mondo akaw pache kapok atieko. Kuom seconds matin tu, iluongi ni ng'ano? An iluonga Jafeth Ouma, an jakager Jaumira Lang'o. To Jafeth, dhi adhiya mos Jafeth. Apenji to bende iseyudo kalatas mar malosi wach mar thicho oko Rigathi Gachagua? Pok ayudo lakini news aneno ga. To bende pachi en ang'o ewi wach mar thicho oko Rigathi? Gachagua odhi adhiya ka Yesu noting'o msalaba ne kende, obi oting' kaka Yesu noting'o. Yesu Jomoko jowacho ne oyier gi kanyakla, onego gidhi kanyakla. Iwacho nang'o? Onge wach kanyakla ka, shida koyudo ng'ato atetee peke yake, aache kubebana mzigo ya mwingine. Koro kodhiyo to dhi kende, mok noloyo ni nyaka gidhi gi Ruto. Gachagua gi Ruto en gi different. Koro en kodhi to dhi adhiya ke kende, oting' msalape kende kaka Yesu noting'o. Erokamano, mano wuod Alego ma jadak ma Kariobangi, Jakager ma jadak ma Kariobangi North, ma bende gichiwo pachgi en opogore kod jomoko ka owacho ni Rigathi Gachagua oting' msalaba mare kende. Koro Milton, mano e ka weche dhi e kuonde chung' od bura e kuonde chung' od bura 17 mayudore e kaunti ma Nairobi, kama jopiny dhi nyime kod golo pachgi ewi paro mar thicho oko Rigathi Gachagua kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro. Magi timore motelo ne chieng' tich ariyo kama jo od bura dhi goyo